Nyari kendo Walter Nyambaga, Ramogi TV, Nairobi. Aya mano sigana mabende no los no odiochieng' manyoro kod Walter Nyambaga. Kwachako twak marwa jatelo odiochieng' makawuono. Jood bura abich mano moriwo Elisha Odhiambo mano mar Game, Karoli Omondi mar Suba South, kachiel kod Gideon Ochanda mar Bondo, kod Tom Ojienda Senate County ma Kisumu, kod Felix Odiwuor mabende ng'ere kaka Jalongo, ma en jaod bura malang'ata. Nyaka sani kori wacho ni okang' mabende duond bura mar ODM okaw mar thicho gi oko mano duond bura mar ODM. En kalure ni ne giketho mano article 11 mano mar pen chike mano mar duond bura mar ODM. Kwa chako gi kanyo, jood bura gi makosa margi hie nango oyiernegi mar mondo mi giti ne jo Kenya ka gitudore kod sirikal gikoso nango. Mokwongo gen makosa ariyo and jo isato na wach ne joma winjowa kata neno wasani ni chik mar party nitie okang' moluwo kendo chike mag party wachalo ka gima wan gi quasi judicial process. Judge kata koyudo ka ng'ato muko dukani oko bi kawo ng'ano to tuweyo ni naneni kimuko duka, nyaka ng'ato bed gi ng'ur, nyaka ng'ur kele mbele judge. Koro ng'ur nokel. Ng'ama nokelo ng'ur? Ng'ama nokelo ng'ur achiel kuom ji osekelo ng'ur ni mang'eny, but maparo ni ji Kenya ong'e ahinya en Senator ma Migori nokelo ng'ur ni jood bura gi oketho chik mar party. Kano okelo ng'ur, an kaka jakom mar party chik omiya thuolo mar ng'iyo ng'ur mokelni ni to be en gi lumbrone. Ka en gi lumbrone tatere gi disciplinary committee. Mamano na atimo. Kae to disciplinary committee omiyo gi thuolo mondo gidhi e mbele gi mondo gi ler gimomiyo kata gima ging'eyo e wach ng'urno. Mano otimore kendo jowagi nomi thuolo nyadiriyo. Nitie joma nodhi to nitie joma bende ok odhi. Esther Passaris nodhi, Paul Abuor nodhi, to kod Mark Nyamita to gi Tom Ojienda. Negichope nyim disciplinary committee magi gitemo siro okang' margi kata chung' margi. Jowa mamoko machalo Gideon Ochanda, Elisha Odhiambo, Karoli Omondi kaachiel gi Felix Odiwuor diriyo mano kuonegi ni gidhi kata ne ok gidhi. To kendo barupe mane gindiko bende ne nyiso achaya ne party. But kaduoko penj mani penjo to gin makosa mane. Chik mar Kenya ka mokwongo katiba maro wacho ni Kenya is a multi-party democracy. Yani Kenya en piny mi duond buche itayo gi duond buche. To yie ni bede duond bura mora mora. Kendo ka okineno duond bura ma pachi oriwore go maber tibedo kaka jachung' mochung' kende. To kidhi Political Parties Act mabe constitution katiba maro emoyienwa mondo walos Political Parties Act. Kare mar 14A wacho ni ka in e political